Geno mara nyiriyo makare nyakorom gajuang machiegni ahinya cheno ni mar migago Ramogi TV waikoni weche manyien sechegi mag saa 7 tarik 26 dwe mar adek 2025 mathosa bedo katimore nyaka ne pinyru nyakorom gajuang ka bende ng'eyo ni en odiochiengno mogik kamidayo dho jogo amadero kom aduol mar IEBC odhitira achiel kachiel mondo bende wawinje ni tang'ogi ni mosebedo kadhi mbele kuno ka bende jafo mara Walter Nyambago go tach kanya ono yothuolo mago kode mbaka kata kamano nitie mathoth mosebedo katimore kotenre kod mago bende mag monj motimore piny mar Haiti wa miler machiegni man migago mag thundweche. Obila achiel ma piny Kenya poko yangi kama nitie bang' kweth njore machende piny Haiti monjogi. Familia ja Kenya mano winjo bedni kao chunye piny Saudi Arabia koni pok giwinjo gima sirikal osetimo e reso wuodgi. Japuonjre manyako ma ja klas 7 bambi kendo negi e gweng' ma Magoto e Suna West e kaunti ma Migori. Machiegni nyakorom gajuang pan ni thuolo mar gokodwa mbaka wantiere live mar ote machuok na Rio Adek auchiel nono ka bende wantiere live Facebook Ramogi TV ke imbui X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Nyinga Lydia Okeo. Chenro mar piedho joma dwaro bedo jakom mar duol mochung'ne yiero kod keyo pachuka IBC odonjo odiochienge mogik kawuono. Aput matao chenrono gisani daodho okil Robert Asembo ma oyudre kama tek e chiwo ler ka kodwaro bedo jakom aduolno e kinde ma en kod buche bura e dong matude gi timbe mag njore. Wadhi achiel kachiel nyakorom gajuang watwak gi Walter Nyambago unyento osebedo kadhi nade Walter geno mara en ni nitie makare nyiswa ni to nyaka sani weche motenre kod daodho jogo madwaro koma te duol mar IBC dinade nyaka sechegi. Walter. Ekamno Lydia en ni banga bedo kod thuolo mar yweyo madundo mar gimoro kendo gikudie kata mana nyamni matisi e dhogi koka giduogo gi nyime kod chenrono nyaka seche gi ji ariyo osedadhogi mokelo kanyakla Lilian Wanjiku Akumu. Moko kuom gigo monyiedhore en ni Lilian wacho ni duol mar IBC ok osebedo kani kod mondo mi winjruok makende kinde magitayo chenro margi kinde mag kwa yudi yo makare ang naduo giri machuok kende mosaya nyakorom gajuang tudruok makamano waloso kendo dhi bede yo makare mane ni wami chal mar weche South Sea kotenre kod welo kata daodho jogo mbedo koma duol mar IEBC. Obila kotenre kod ten loch nanga ochako timo nonro ka otenre kod tho mar japuonjre manyako ma jagrida boro e skul mar Magote sub county ma Suna West county ma Migori ma wacho ni ne obambi ka pok ode mowito ngimane kod chich manyaka sani pok oyangi. Wuon japuonjre ni ma jahigni 13 Joseph Ndeso wacho ni japuonjre ni manyinge en Teresia Adhiambo bang' chiemo otieno manyoro ne odhi nindo e jikon ka bende kano chopo kinyi makawuone mano oyudi ka onege. Ruoth marito Suna South location Millicent Atieno Tinga wacho ni pok giyango gimane nyalo miyo achich mapok oyangi ne japuonjre manyako ne ka omedo ni chenro mag timo nonro sane dhi mbele. Familia kod jodak ma Magoto dwaro mondo mitenda rita kwe oru chenro mag timo nonro mar ng'eyo ng'at ma itudo kod tho mar japuonjre no. Na video oda kanyo nindo kar Sapa Gachiel radio wacho Sapa Gachiel tanyiso min gini dhi chiwa teri mondo dhi skul nikech nowacho ni Sapa Gachiel oikore idwaro gi Sapa Gachiel wang'i to ka min gi wuok to duongo dhot di boro to onge ng'ama wuoyo to ka wuok ang'o motimore ot ka dhiro dhot tano ka dhot tek to ka chaka tuomo mar ariyo to dhot odhungore ka ng'iyo kama onirano ko onge ka menyo gi iye kocha taneno ka nyathino liere tol mar dhiang' kata ng'ama oliere akia kata gima oliere akia nyathino liera ka winyo kamano. An penjo na mana penjo I don't know the suspect but penjo mara ni en niya
dwa bedo kama nyaka karango to next victim en nga en miyo kaka an kusen nyathina moro to victim to dwa bedo ngawa next na kwayo oriwore gi skul kuma ne nyathini some mondo tim kaka inyalo tim mondo wayud jatim timni. Uchunguzi dhi tim go officers mono bire ground kaachiel kod wan administrators manie ground mondo wang'e ni to en ng'a manyalo bet ni otimo tim marach ma piny kuroni. Jodak mabomula obago ng'anyo mamuol e wang' apaya maduong' mawuok Mateka kochi mabomula kaging'ure wi deko timo nonro e wi tho mar mane en obila George Makano manong'ere kaka Salim. Kaluwore gi Stella Makano ma en jaod mosenindo, jaode noyudo dhi e nyasi mar ik mar jirande kamano one simu ni en kod wendo molime dala. Kanodok dala nomonje kane pok nyathine yude kochuro remo machiegni gi dala. Stella koni kuom dweche 6 koro pok oyudo ratiro ne jaode seche ma koro jok mano timo tim maunduno siko mana ka buogo ngimane. Nikuja juzi nikauliza DCI wakaniambia kwamba walikuwa wamepeleka simu Nairobi kufanyia uchunguzi sababu watu wenye waliua mzee wangu walimpigia simu alikuwa kwa matanga mchana kitu saa 6. Nikauliza mnipe ripoti imefika wapi? Wakasema wamepeleka simu kwa uchunguzi na simu inaonyesha kwamba communication iliisha tarehe 10. Na hiyo kuanzia tarehe 10 tulikuwa tunaongea na yeye, matadasaki walikuwa wanaongea na yeye hata hiyo tarehe 13. Sasa watu wenye walihusika wamekuja nyumbani kwangu juzi. Wanatutishia mimi na familia yangu kwamba mkifuatilia hii kesi tutawaua ama tutanunua watu wapike risasi. Ndio maana mimi niko na wasiwasi, maisha yangu na maisha ya watoto wangu iko hali hatarini. Kwa mga jonga duwe kendo South Sea County ma Nairobi kama bende nitiere chenro mar dayo dho jogo madwaro bedo jokom kara jakom maduol matao hiere pachoka IBC ne watudo achiel kachiel gi Walter Nyambaga chien kacha no bedo gi ng'ikruok kara kamane nyisa kacha ni en tudruok ma koro osebede wang'e. Walter kinyalo winja nyiswa ni to chenro no dhi nade are okinyi nikech sebedo kanyo nyaka ne gi chak chenro no to nyaka seche gi ang'o gini mosetimore to ang'o gini madhi mbele. Walter Nyambaga. Erokamno Lydia, mana kaka ne atudra kodi kapok abiro kod ng'ikruok mag chal mar kor lwasi Wane to bedo nade kinyalo winja Walter nwa lali matin kendo. Erokamno Lydia, mana kaka temo tudra kodi chal mantie en ni tudruok mara obedo kaka ng'ikruok mana matin mana ni seche gidi aputno mamanyo jogo mabiro bedo jakom mar duol mar IBC osedayo dho ji ariyo mokelo kanyakla Robert Akumu kanyakla kod Lilian Wanjiku. Jogo obedo lero ni gin kod lony mararieya mar neno ni duol mar IBC ok obedo koda chochni mosebedo ka bedie ka Lilian temo lero duol mar IBC nitie kod pogruok mokelo kanyakla bende jakom mar IBC machon kindeno be ni kod jogo mane luwo dwache. Wacho ni kopogore kod luwo chik winjo bed ni duol mar IBC bende chuogi rang jogo mabiro kelo kanyakla kata gudo wi duol no. Kopogore kod mano aputno endo mochwe kom kod Nelson Makanda biro kod tich matek ka dayo dho jalno ma iluongo ni Robert Akumu mane ni kod weche maseche moko kogiko toyo aputno endo motenre kod mibadhi. Nitiere buche moko mamiene kotenre kod mano nitiere barupe manochwal kod jopiny mane neno ni ok owinjo bed ni Akumu bedo jakom mar IBC kokalo kuom achiel kuom kanyakla mar apudno endo Nicodemus olero ni nitiere buche 5 mochwal e kinde mane Akumu ne en jalup ker mar weche mag tuke pachoka FKF. Nitiere ywak moko manochwale go doho ni ne otiyo kod omenda yono mok ni kare. Otende kod mano Akumu bende ne nitiere ng'ur manowuok e duol mar riwruok mag okinde pachoka LSK matude kod mibadhi moko to kod machinglo moko moluwo ni nyaka seche gendi onge kod tiende to kendo bende ka nitiere moko kuom ka nitiere gino mowinjo bed ni odwoko penjo to pok ogwele mondo mi ochiw ler mathoth. Akumu oramo ni kende kod buche moko mane ochwale ne e doho
gin mana jogo mane dwaro ni mondo oketh nyinge. To kata ka irango kido kod tim, pudno bende nono kit ng'at miluongo ni Akumu mondo mi obed jakom mar IEBC ma ok nyal bedo kod dondi moko, to kendo tije kaka okil koluwore kod kaka mapodhe mondo mi obed ng'ato maler minyal mondo obed jakom mar IEBC. Kile moko mosewuok to mana mawuok e tije. Mano kanyen jafo marot nyamba kar kamano watemo tudre kode to duonde ok ler ahinya kaluwore gi wechego mantie kata ng'ikruok ma kor lwasi ang' nwayud ler to gisani nyaka Korom Gajwang' chenrono mar piedho jogo madwaro bedo jakom maduol mochung' ne IEBC e pacho kae odonjo odiochienge mogik odiochiengni ma kawuono kaput matawo chenrono noda dho okil Robert Asembo ma oyudre kama tek e chiwo ler kaka odwaro bedo jakom maduol no e kinde ma entiere kod buche buora awinje kaka twagno no odhi nyaka Korom Gajwang'. It does appear that this panel is forced to make a decision not based on the presentation you have made, but on the presentations that we have received in terms of memoranda, which either you have declined, that you are unaware, you have said you have a conviction and you are waiting for an appeal. I don't know whether there's a stay or not on that matter. There are Kenyans who are complaining that you have not paid them their monies. So if we were to make this decision, don't you think that we will be in gross violation as a panel of Chapter 6 of the Kenyan Constitution? I do not think so, Chair, because there are allegations that need to be convincing, and also I am controverting. So you have to be fair to both my accusers and me also. I think you are a fair panel. You consider also me the accused. Okay. Yes, Carol. Chair, allow me just one more issue on this issue of the warrant of arrest that has been issued against you. It was issued on the 4th day of April 2023. I don't know if it's a civil warrant of arrest in a civil date. What is the status on this matter? Have you settled the decreto amount? Which case with the particulars? It's the Chief Magistrate Court at Milimani, Chief Magistrate Commercial Suit number E135 of 2021, where Prestige Management Valuers Limited complaints against you, Robert Asembo. Okay, I will say that the matter was settled amicably. Do you have anything to... I can provide. Okay, thank you. Okay, do you have something to follow up? Koki? No, Chair, now that you have given me the opportunity, I wasn't going to say anything, but I thought it is exactly the same matter I denied that he is unaware of, that is settled. One of the biggest challenges we have is that commissioners run away from Kenyans at their time of need. That is what we have been experiencing as the people of Kenya. So that is likely to be a challenge even in the next general election. So as a legal practitioner, I would ensure that there are legal provisions, or the law is amended to ensure that there are very stringent penalties for any commissioners who has gone through this interview process, being appointed, and then decides, I'm going to take my salary up to 2026 or just before the results are read, then I'm running away. So I would ensure that we have a law where if a commissioner does not agree with the process, there is a process through which they can seek to leave by ensuring that they write down why they are in disagreement, just like the Supreme Court does. There is always the dissenting parties in the Supreme Court. So that is what I would suggest in addition to the law, that
if at the time where, because the presidential elections are the ones that are usually so disputed, at the time when that arises, then every commissioner should write down their reason for dissenting, and they should read it to the public before the results are presented. The other challenge has always been the digital system. While in the process of preparing the Digital Health Act and regulations, I learned just a few issues about what a digital system should have. It should be able to authenticate, it should be able to authorize and account. Authenticate meaning any person getting access to this system should be able to be given, the system should be able to authenticate who they are. Then authorize that person to specific parts of the system, and then account for every person who has been able to get in and out of this system. Jo halama woke gwenge ma Nyamarambe kar chung'od bura ma South Mugirango bago ng'anyo kagiywago mibadhi ewi kaka ipogo kuonde uso kagilose chiro ma Nyamarambe. Jo halago chiwo duondgi ka gidwaro mondo mi Gavana ma Kisii Simbarati odonjre wachno mapiyo to gibiro dhi nyime gi ng'anyo mapile. Tend chiro no kata kamano wacho ne gibiro bago romo kod jo hala mar chopo winjruok ewi kaka inyalo pog kuonde uso go e yor ler. Nina hasira kubwa kwa sababu kuanzia mwaka jana tulijaribu kubadilisha uongozi katika mji wa Nyamarambe ili biashara yetu iweze kuinuka kiasi. Na sasa mwaka huu vile umeanza hivi mapema hivi, tunaona kwamba biashara ile ambayo tulikuwa tunatarajia inainuka inaendelea kutimia zaidi. Hii town tumesumbuka upande wa soko. Tulijaribu kutafuta MCA wetu atutetee. Juzi last month upande wa soko tukaitwa hapa juu kwa uwanja. Tukaambiwa uwanja wetu wa wenye watoto wanakimbia inakatwa iweke soko. Tukakataa kama wananchi. Mulikataa ama mkukataa? Tunaomba gavana wetu Simbarati atetee wanawake wa Nyamarambe. Kuanzia sasa hizi sijaona kitu kimefanyikana mpaka sasa. Huyu chairman ya hapa imechaguliwa, imeanza vitu yake. Sasa anauza shamba ya Nyamarambe hapa, Sauri atieni chairman hapa sasa ni kwake. Hiyo ni makosa. Tunataka Simbarati atusaidie kama mkoa wetu, tena kama mzee wa nyumbani Nyamarambe hapa. Watu wameandikishwa, wakaandikishwa usiku, machina yakaperekwa, hiyo space ikachukuliwa na watu wenyewe, si wale ambao walikuwa wanataka kupewa. Sasa inamaanisha kwamba wale ambao walikuwa na shida ama walikuwa na hitaji hawakupata. Serikal kwa mondo mi ochiw sir ne jogo modak gi ng'ol mar obwongo ahinya te weche mag thieth. Kwayo makama ogole kinde nyasi mar dhialo odiochieng' ng'ol mar obwongo mabende ong'ere kaka cerebral palsy mano e boma ma Nairobi odiochieng' manyoro. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo leronwa, jogo man kod ng'ol makama kachiel gi joritgi noyudo thuolo mar lero ne jopiny ewi ng'ol makamano. Awinje siganane. Nyasi mar odiochieng' ng'ol mar obwongo mabende ong'ere kaka cerebral palsy pachoka nochakre chuny boma ma Nairobi odiochieng' manyoro kotelne gi apisas mag obila. En wuoth manipuonjogo jopiny ewi ng'ol mar obwongo. Bang' wuoth mar aborano, jopiny nochokre kar romo mag Green Park kama achiel kuom jogo man gi ng'ol mar obwongo nonyise kit lony ma gin go. Bang' mano, ne giyudo thuolo mar lero moko kuom pek ma gikalie. I was born with a condition known as cerebral palsy, which I say this is not a disease, it's just a condition, and it does not define who I am. We have so many challenges in terms of accessibility, employment, health access, and also personal representation when it comes to policies. Todo jiwa ahinya jonyuol madigi nyithindo mong'ol mondo miyo gigol gi oko, mondo miyo kik gipandgi, na seche mipando nyathini no seche mabe paro medre kuomi, to kigole oko ma ji te onene, paro bedo mayot kendo bedo ni mayot kindi gi jirende mondo miyo ng'e kaka wakonyre. Kwayo maduong' nochwal ne sirikal mondo pare jogo man gi ng'ol ahinya to man gi ng'ol mar obwongo. The government needs to purposely reach out to some of these children who are locked up in homes and give education access to them.
ensure that even services are available. Some of these children, medication has to be bought for them. It's so expensive. Kenye ninaweza omba serikali ni kwa wale ni watoto wakubwa na waweze na kupata home therapy kwa sababu kuwabeba inakuanga shida. Ekinde nyasino, Tendi County ma Nairobi, no yango moko kuom okenge magisegoyo. Eneno ni jogo man gi ng'ol obedo gi ngima mayot e chuny bomano. Building kama hii iko accessible to persons with disabilities. Hilo ndilo lengo letu katika Nairobi City County. Tukiangalia maneno ya masoko, tunataka pia watu ambao ni walemavu waingie kwa masoko na pia wafanye biashara. Inclusiveness. That is what we mean when we talk about inclusiveness. Nyasi makama pod bro dhi nyime dwe ni mangima. Kigeno ni jopiny bro bedo gi ng'eyo matut ewi ng'ol mar obwongo ma bende ong'ere kaka cerebral palsy. Antonia Chayo, Ramogi TV. Rokamana nyanto ni kuom report no gino marwa ni jonyuol bro ng'eyo ber golo nyithindo kendo manyonegi thieth mowinjore ma ok pandogi. Luoro nitiere ni obila machielo ma piny Kenya ma en achiel kuom obila ma osebedo kanie chenro mar kelo kwe piny mar Haiti onegi gi kweth njore ma piny Haiti ma osebedo ka kelo midhiere pinyno. Mano timore chieng' tich ariyo e kinde mano obila go chopo mar konyo nyamburko mar obila mano moko e bugo moro ma chich ne okuny gi jonjore go mar tegogi. En monj mano timore tich ariyo saa 8:30. Monj mano time piny mar Haiti gi kweth njore ma osebedo ka kelo midhiere pinyno kendo timo monj ma kinde ka kinde. Monj ma kamano notimore kinde mane nyamburko mar obila ma piny Haiti mane timo apedha ne onyumore kendo moko e bugo moro machich inokuny gi kweth njore ma pinyno. Eka nyamburko mokariyo ne ogol mondo mi odhi ores nyamburko no. Kuom hawi marach e kinde temo reso nyamburko no, achiel kuom nyamburko mano ochopo reso gi bende no onyumore kendo moko e bugo no ka nyamburko machielo bende no okethore. Gikanyo emane kweth njore machal ka gima ne ritogi ne omonjogi. Kaluwore gi monj makamano, report moya tendo obila manie piny Haiti no yango ni obila achiel ma piny Kenya ne olalgo gi jonjore kendo pok oyudi kamenyo pod dhi mbele. Kata kamano, od fwambo mar Reuters oyango ni ute fwambo ma Haiti oyango ni obila no ne onegi gi jonjore go. Reuters bende yango ni nitiere tipo moko manie mbui mag obila no ka orwako lepe mag tich gi remo e dende e apaya moro e piny Haiti. Monj makama biro mana juma achiel kende bang' obila machielo mano owito ngimane e piny Haiti ne oiki kaunti ma Kajiado. Ka penjo mathoth bende osebedo ka penjore gimomiyo obila go pod ni e piny Haiti kata mana bang' jatend piny Amerka Donald Trump chungo kony michwalo ne obila go. Anyuola mar Stephen Bertrand Munyako pod nitiere kod geno ni sirikal dhi reso chuny nyathigi e piny mar Saudi Arabia ka higa achiel mano omed gi pok orumo. Odhiambo manyoro jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Hassan Omar nolieko ne sirikal osechulo omenda mane dwarore mar reso ngima Stephen gima anyuola to kata kamano lero ni pok oyudo ler ewi mano. Munyako nong'adne buch tho e piny mar Saudi Arabia kendo nowinjo bed ni kawo ngimane oko dwe mar 11 higa mokalo to anyuola mare ne rem choko omenda mar $150,000 mane dwaro mondo mi ores godo ngimane. Munyako nong'adne buch tho e higa 2013 e bura moro mar nek manotimore kinde ma Munyako nodhawo kod jatich wadgi. Dakika 23 bang' saa 7 mar odiechieng' chenro en migago. Erokamano kuom keto Ramogi TV odwa kawo yo mokwongo. Kata kamano asingo kawo pachi kacha wagoye kod mbaka nyakworo mga jwang' awinje ni inti para kotenre kod wechegi. Awiti Jarodi wacho ni mor gi weche manyien mag migago. Entiere Rodi Kopany gi Collins Odhiambo kod Lawi. Rokamana ahinya Witi. Rashid Suleiman wacho ni nitie Kisumu Pipeline kato Faith Mzomo mwalimu kantie Malindi wacho ni weche gichopo ni loud and clear kaeto wacho ni gimor diere ni to nek tinde ng'eny e pacho ka modhiere mana nono. Maureen Helen wacho ni nitie Awasi Boda eno bende Andu Jatelo nitie Nakuru. Sara Singa bende wacho ni nitie Kwes Kanyamkago mano kanyo Sindo. Oyo matin nyakworo mga jonga duoko mathoth kidhi mabor.
Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riwri kodwa tich ang'wen tarik 27 e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group wadhi bedo kod jalony John Ochieng ka okoloni matut kotenore kod tuo mar dang'ni mag paro. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai. Matich matek manadeni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Wanambodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. En kod a lot of protein. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Winjruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migawo mar jotije sirikal Justin Muturi medo bedo makemkem bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni Muturi ne onge kod lony madwarore mar bedo Attorney General. Kolose Otieno manyore kinde nyasi mar Jo-Islam mar Iftar e kar jot maduong' mar jatend piny e bure Nairobi. Jatend piny no nyiso Jo-Islam ne chik mar chuogo omenda moyiedhi mar konyo oganda Jo-Islam idhi keto e tim kalore ni sani en kod Attorney General ma wiye ler kipimo gi kinde mokalo. Kata kamano Muturi okalo mbui mare mar X okwedo weche makamago kolero ni onge chik matayo kaka onego bed ni chuogo omenda makamane pacho ka. Kabende olero ni omenda makamane tayo kod duol mar Waqf. Muturi osebedo kase Ruto kuom dino dhoge hewi ndicho kod nek mag rawere makwedo sirikal e mbui mag tudruok. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out.
Apis mar jandik duond buche siasa mapacho ka ORPP kod duol mochung'ne yiero IBC koro yango ni nitiere dwaro mar chiwo puonj ewi weche mag ndikruok kod kaka itawo yiero kindeni ma piny Kenya chako timo ikruok ne yiero maduong' mag 2027. Coordinator mar Apis jandik duond buche siasa Ibu Manyahururu Charles Njagi kod nyawadgi mar IBC Josephine Njeri olero ni chal ma kamano biro miyo giote tiyo ne oganda kendo winjo margi ewi weche mag siasa biro bedo mayot. Koloselo jogo man kod ng'ol Evelyn Gadhiri ojiwo Apis jandik duond buche siasa kod duol mar IBC mondo oriw jogo man gi ng'ol chenro mekgi kendo nene gin bende gido thuolo mag tich. Person with disability, we feel left out in most of the affairs and duties being done in political parties, and we would wish that each and every political party have inclusion, because inclusion is all we are fighting about. Inclusion makes people understand the challenges that persons with disabilities go through. We have agreed that going forward, each and every institution or each and every stakeholder is going to play a key role in engagement of the political parties' officials. We have also agreed that going forward, we are going to have a working relationship with the other stakeholders on the way on fostering the democracy for our country. We must have the political parties registered by the ORPP, the Office of Registrar of Political Parties. Another thing, we must work hand in hand with them, because they have to even provide certificates for the candidates for them to be registered by the IEBC. Duol mochung'ne kelo kendo jiwo tiyo kanyakla mar oganda e pacho ka NCIC oketo kogno oboke ma tiyo kanyakla gi kar tiegruok mar weche uchumi kod kwe mong'ere kaka Institute of Economics and Peace IEPA nyao kwe pacho ka. Jatatije mar duol mar NCIC Harrison Kariuki konegi geto kelo kanyakla geni duta inyate kindeni maliet mar siasa koro medore e pacho ka. The Institute of Economic and Peace was one of, we identified them because they bring a lot of expertise this expertise was to help NCIC develop a roadmap on the transgenerational conversation discussions, to assist and to partner in dissemination of key peace messages, to support and promotion of peace messages within all the generations. So we are renowned for coming up with a concept called a positive peace framework. That we wish to use that framework to help the NCIC to achieve the objectives of the transgenerational conversations and also capacity build NCIC staff on the same concept of a positive peace framework that's going to help our country with those town hall meetings and also make sure that people are peaceful and they use our framework in peace building activities across the country and beyond. Bad migawo mochung'ne weche lope pacho ka NLC osechaka yanga timo nonro ewi ng'ur mochwal gi jodak manodar e lopegi e kinde mana imedo lach mar paw ndeke ma Malindi. Chenro ni mabiro konye tieko weche matudre gi lope geno ni biro tieko ywaruok mosebedo e gedo mar paw ndegeno. E kinde motwak e romo makamano, jatatije ka pewe ndeke mayudre gwenge makadho wadh nam chumbi Abel Gogo osingone sirikal biro neno ni ng'ata manodar e lope oyudo ratiche. Today we are here with the National Land Commission with the representation of the chair and the commissioners to receive petitions from the locals who claim to have been evicted as we were acquiring the land. So we are happy for this progress because we want to believe that soon the matter will be fully settled. And we are going in a systematic way, and we are working closely with KA and the ministry in terms of the availability of funds. And after we've done the evaluations, then we deal with the first phase and complete, and then move on to the second phase. So let me not give timelines now, but I think there is a keen desire to really conclude the exercise of compensation. The court has sent a decision to us, and it has established that we should proceed and verify who really needs to be compensated
and whether they have those interests and those rights. And if there are some who have been already compensated, we need to verify the ones who have not. Sirikal kaunti ma Homa Bay oyudo yedhe ka owuok e duol ma ochune ke yedhe pacho ka KEMSA mane nengogi romo $50,000,000 ma ka ochwal ute thieth mag piny owacho kor gwenge ma kono mane one jopiny oyudo thieth e yo ma owinjore. Yedhego ma KEMSA notero nyaka ute thieth mag piny owacho e kaunti no. Koro dhi miyo jopiny bedo gi yot kaluwore gi nok mar yedhe ma osebedo e kaunti no. Wayudo ler koya kuom jafwambo marwa Ali Abich. Here we have officers from this facility. Nyalpo and level 5 are well stocked. So where we had challenge, the bigger one. Yes. Ne gioro Nwayath Homa Bay County ma pesa ne rom gi 50 million shillings, million vira beach. Mano se chopo kendo se or a facility ka facility. Gimiluongo ni last mile distribution. Manyiso di yedhe gi owuok e warehouse mar KEMSA straight to the facility ogikalo kamora mora kendo. And mano morowa kabisa emomiyo wawuoyo kawuono ka wan gi chir nikech wang'eyo ni gisechopo e facilities duto te. Sani wan gi gop KEMSA modong manye wasechulo about 30 million pesa masani koro dong en gimoro 70 million. Wa encourage ji duto te ni sani wan okang' mamalo as far as distribution mar yedhe nitie. To waduoko erokamano ne KEMSA ma wa partner go nikech giyie mondo gikaw yath from Nairobi stogi kuma gintie nyaka facility mogik. We are grateful to have them at Nyalkini, one of our facilities, to just witness the delivery of supplies from KEMSA. It's sometimes it seems as routine to flag off medication from maybe one point or the other, but this has come on, I will call it sort of support supervision. Within 21st to 14th next month, we expect some other supply from KEMSA. Kweth rawere mong'ere kaka Kijiweni e gwenge ma Kaloleni kaunti ma Taita Taveta ochako pith mar rech kaka achiel kuom yore mag konyo rawere jiwo yuto margi kendo thegore gi timbe maundu. Gikone okang' ma kama dhi konyogi e bedo kod ngima makare kaluwore gi nok mar thuolo mag tije e kaunti ma Taita Taveta kod chal mar ochumi e thurka. Kaluwore gi achiel kuom jotend riwruogno Suleiman Sadik, thoth rawere matimo tijno somo nyaka mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore mak mane yudo tich kaluwore gi gigo ma gisomo pod otamogi. Linaweza kuwa la maana sana kwa vijana na linaweza kuleta pia ajira iliyopo kama litakuwa na management nzuri. So tulikuwa tunaomba kama ni county pia watufadhili na hizo chakula pia za hizo samaki. Tumeweka samaki lakini hakuna chakula. So zina survive tu natural. Lakini kama wangeweza kutufadhili kama ni kwa upande wa chakula, kuboresha kama ni mambo ya inlet, outlet, at least ziwe zinakaa kwa mazingira mazuri. Kuna maji ambayo tungeboresha zaidi, kwa mfano hii mambo ya kufugaji wa samaki ingetupatia kipato ambacho kitatuwezesha kukidhi mahitaji yetu ya maisha. Kwa upande wangu mimi naona hawa viongozi wangetushika mkono. Ni mradi mzuri sana huu ambao wangetuwekea mbegu atuletee chakula cha samaki ambako kama vile sometimes hakuna kazi hapa, tungekuwa tunashika samaki jioni tunauza hapa hivi tunapata kipato chetu cha siku. Tena pia waboreshe hapa pawa pasafi. Familia mar Mapagabirio manyo ya mapek kod koth oketho utegi e location ma Central Kochia Irangwe County ma Homa Bay yuago midhiero masani okwakogi. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero thoth familia go sani onge kama ginyalo dakie kama ok to koro chuno mondo mi omany resruok kuom wedegi. Koth mapek manochwe kod auka yamo mager oweyo ka familia madera Mapagabirio odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' ka utegi mag dak yamo ne owalo tade wigi e gwenge mopogore mantie Central Kochia e kanchudu bura mar Angwe. Yiende madongo mane yamo muko dong' ka oliero kendo ma nyiso pek mane auka yamo no birogo ka odni mawegi osebedo ka ojote ne owuore kod mwandu te iye bang' ka yien maduong' mane nitie to kod ni ruombore piny ma obanjo odni kod mwandu te iye ka familia mane oyudo masira bende ywak ni mwandu gite magudi ne okethore kinde no. Wadhi e chiro
Koro kwadwogo to ayudo ka gino otimore. Koro jaduong' mano wabede. Nyaka gi sani koro waseyudo ot moro adhiye. Gik mana ot kato nokethore mang'eny. Koro kaka wadhi chako onge. Nyoro biro gi auka matek modhi gi witata. Nyaka sani akoso kata kama ninde gi nyithindo gie. Sirikal ambo mondo konya. An oda nana kama kaka dwa chako gi nyithindo benda kia. An gi nyathi mathin ma jedweche 2 to kendo an gi nyithindo 7 be madhi sikul. Chuora notho. Asa sirikal mondo konya aonge gi ot. Familia go mane utegi okethore wacho ni koth mapek manochwe gi auka yamo mager e gweng'no ne okelo negi buok maduong' ka thothgi nyaka sani pod okwamo maonge kama ginyalo jote bang' ka yamo ne osewalo utegi kamoko to koro chuno mondo many kunde jot ir wedegi. Nobiro mapek gi polo to gi pei. Mago mana tap. Ot oting'o ma ot ewe mane dwa ma ot ne chwer be. Ma penjora kera ta ang'o. Polo mil makalo kala dot kama to wuok ma dirisa kadhi oko. Koro yamo tiyo ka nyaka miechewa nyaka oda madala mar abich rombe be mano yamo nopudho noringo dhigo. Koro yamo ni notiyo gweng'wa ka notiyo kamoro amora marach. Bende kanise moko adek e alworano yamo ne owalo wigi e kinde masirano ka jotenanga ma Central Kochia kwayo bad migawo mochung'ne midhiero mabiro apoya sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mondo yorese familiago. Kanisa mara nogore piny kendo yamo nokawo mabati mowalo te manoringogo mobolo kamachielo. Kogigi moro sa 10 otieno to wall achiel nonindo piny te. Koro onge gimoro amora madongo kombe na nyaka mana ne kanisa notur te. An chiliel chuora notho noweya gi ot mar kanisa. Koro nyithi rombe mag kanisa kata kama ginyalo donje sani onge. Total of udi 17 modakie mane yamo waro. Kendo moko gigo piny. Kaachiel kod kanisni 3 bende mane yamo waro wigi te. Koro akwayo ni well wishers kaachiel kod sirikal nitiere disaster fund manyalo konyo jowagi nikech gionge udi mag most of them are widows. Gionge kata kuma gidhi gidagie. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mokuom jokanya sekta mar niang' e kaunti ya Migori dwaro mondo mi lalruok matut obedi kapok ochak chenro mar chiwo kambi rego niang' mar Sony Sugar e yor Kodesa. Chenro mar deso kambino itime kinde matenda Kenya Sugar Board singo ni okang' makamano biro konyo kambino e chung' motegno. Jojo Manegiler. E kinde nyasi no masido chenro ma kambino mar Sony koro chano timo e kindiga mag 2014 nyaka 2019 mabende ong'ere kaka strategic plan weche ma otende kod deso kambino mar Sony ne omienjo. Government is here to make sure that whatever program we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. Kada bed ni jakomno madul mang'wechego mag pur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach deso kembe mag niang' mag piny owacho dhi medo bero kembego. Moko kuom jokanya sekno mar niang' ma oting'o jopur to pod nitie kod penj mathoth malo duoko. Jagoro mar ruokno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argueng Sadongo wach ni pok oket gi ler ka otende kod chenro mar deso kambi mar Sony. Onge kaka wanyalo tamore releasing kik tim kech en gima sirikal nosekadho to nitiere issues ma nyaka ber clear. Achiel kuom gimoro no ber clear en to leasing ne idwa time kuom muda maromo nade. Do bed higa achiel koso higa 2 koso higa 10 koso higa 20. To wan kaka farmers makone to wawacho ni ka leasing itimo to kik time more than 20 years. Wach mar leasing ni en wach malich ahinya ma stakeholders te gibed suppliers, gibed distributors, gibed jotich, gibed jopur nyaka kel kanyakla. Wabed gi broad based conversation nito wach leasing ni dang' otimre maber maromo nade mondo dhi mayom maonge ng'amo hinyore in the process. Moko kuom penyo bende koro pod kelo wich bar en ni poni kambini mar Sony koro desi jotije ma kambini mar Sony tijgi dhi bedo nade. Jakom mar Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach ni onge jatich moro amora ma kembego madhi desi madhi wito tije. No way
wanyalo biro gi program mabiro hat the sugarcane farmers. Wadwaro ni Sony Sugar to go back to where it was in the 70s and the 80s. This was a major stimulus for the economy of this area. That is what we anticipate. That is what we want to see. E kinde maten kambini mar Sony Sugar ka otele ko jetatije mar kambini matin dima chano timo mathoth kaluwore kod gigo eko magiseketo negi time kin higa mag 2014 nyaka 2019. Jopur kwayo kambini mondo koro keto kenge maneno ni chudo ma jopur koro bedo makare. Late Maroma 2024-2029 by the 5th year onego bedni wa increase area under cane to over 635,000 tons of cane, which should be an increment of around 55%. Wan kaka jopur nitiere gigo mwageno mondo wayudi. Achiel kuomgi waparo ni ka Sony otimo maber in terms of cane payment. Maendi dhi miyo jopur bero gi teko kendo gi thuolo mar kelo niang' mang'eny. Koro miyo wan gi mwadwa neno implementation mar this strategic plan ma obiro kawuono ni olose maber kendo time maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromogi bende ing'eyo sigand gweng' ma Sagam mayudre gem e kaunti ma Siaya. E chenro mar gwenge wa kawuono warango sigand nyinga mar Sagam kaka nochakore. Jafo marwa Vincent Hadhiambo ntiere kod ler. Nyakoromogi ajuang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar gwengewa. Jumani kalapapla mar gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Siaya e gweng' ma ong'ere ni Sagam mayudore e game. Nyakoromogi ka iwinjo kama iluongo ni Sagam, ang'o mabiro e pachi? Machiegni e ng'eyo nonro mar gweng' Masagam. Mana kaka pile Nyakoromogi we wachaka nena kod paro mopogore e wi gino ma jogweng' lieko koteno kod nonro mar gweng'ni Masagam. Kane dhano amwalo ne gin jolang'o mane idhiro kadhi mbele kane gichopo ka ne giyudo mwache ne gidhiro mwache ko nyaka malo kucha. Koro ka nitie mwache moko manodong' mane gin jo Kasagam. Koro Kasagam ne gin mwama no dhi nyaka Kisumu. Koro area ni koro ne gidong' mugiluonge ni Sagam. Skul omiyo obedo mojegni en Sagam. Ne wadwaro skul miluongo ni Sagam. Ne wapo kanulos gi jodongo ma jodongo noyie ni skul mondo kel ka mondo uluong ni Sagam center, yani kama ji ng'enyie, kama ninyalo yude ga ji mang'eny. Sagam ne gin mwa to wan kaka jokojuodhi tipo kan wadonjo ka to gisudo gidhi mbele to nyinggi giyagi mane okendo nyiwa nodong' ka ma nying Masagam pod odong' ka nyaka chiel kawuono. We koro wawinja nena adieri moteno kod kuku mar wach e wi kaka nying gweng'ni Masagam ne obiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Kanonyuala ne abet gi kwerena kwarwa monyuolo wuonwa en Noah Maseno. Aye kwarwa machielo mawadgi bende nodong' Maseno kucha. Koro kanobiro kata ka piny lach. Koro nodok bokawo wadgi miluongo no Diembo kelo ka niluonge ni Mbola. Nokelo Diembo ka nochako dok chako kawo wadgi machielo luongo no Riago chako kelo ka. Koro ne gichako ni koro jigamre. Koro igame. Koro ka niluongo ni Ogam Michura. Koro Ogam no dhi Ogam ka jogi nosepong'o ka mang'eny. Koro luonge ni Sagam. Koro kibiro kata skul ka wan gi Sagam secondary, wan gi Sagam primary. Kisudo mwalo kacha wan gi Sagam community hospital. Kibiro ka wan gi Sagam dairy. Gweng'ni Masagam umbe ong'ere kod timbe kata weche mage. Chon kabisa kane ni wawuok kata ka wadhi kata budho kuonde moko to dongo go ne racha ahinya runge gorwok. Koro ne kinyiso ng'ato ni jo Sagam biro ka tineno ka ji koro tanga jo Sagam gin jok ma coach. Tinde sani wanana jo Sagam madhano ma kawaida. Warwako welo be kuma dhi tirwako maber. Area ni wan gi jomo somo kaka namba 1 wan gi Professor Kamarogo, the late Rodrigo Manduli, man and the first Miss Kenya without makeup. Gweng ka bende wan gi Dr. Akuku men surgeon, malo ka bende wan gi Buka Ngesa, men chairman mar Communist Party of Kenya, main engineer, wan gi engineer Rogo, wan gi Ambrose Rachier main chairman mar Goro, and then is a lawyer. Koro gweng no tingo ji mang'eny. Sagam gweng no tingo dhudi mang'eny. Ntiere jok moko ma timbe gi galagala
nitie jok mamoko mabet timbe gi beyo. Yani gi joma ero panga. Kendo go buk marwa maberno ema miyo ng'ewa. Mane gima duong' ma ji ong'ewago. Dalawa ka ok ba e kidi. Kata kiba kidi sani inyalo go kata iwinji engineer. Professor nika wakinde to koro go thagala nika. We koro wawinja nena ni gin dongruoge mage magweng' Masagam osenyuolo e ngima jodak maluorani. Gonyuola ka en bungu. To mbele kanyo matin wuodwa Otieno Rachier nogero shopping center moro malo kamiluongo ni Simbi. Kosegero Simbi no to koro ji obiro mang'eny niwach noketo duka maduong' onego gik moko ni piny. Omiyo yawa moko be nodak Nairobi noparo koro gibi invest dala. Omiyo nyinge ka nomedore gi chakruok mar gima Otieno Rachier ogero. Ma wi ok nyal wilgo ni oganda wa ma sombgi ni malo gi nokelo pesa makonyo jopiny mano yawo bengi ka mar Saga. Mane miyo jogweng' pesa to giting're malo. Osuptande no ya machiegni. Professor Kamarogo nokelo Sagam Hospital ka ma bende ose thrive this area. My development mang'eny matimre gweng' is because of the Sagam Hospital. Wan gi mindine polytechnic malo ka. Wan gi dispensary. Amo se yawnwa ka sitima wan go, pi wan go kanyo cho yaw manyien. Koro en center maduong'. Skunde ne tin but sani gimedre. Nikech ka wanyalo paro ka wachaka Sagam ochaki ne skul moro ni Marinyo ne onge, but Marinyo sani nitie, wan gi Rembe. Mago skunde momedre e tok kane Sagam giri ne gin skunde machon. Sagam secondary ne onge ga. Mano nobiro. To wan nyaka gi market within Sagam. Wan kod hospital maber man gi mortuary, the first modern mortuary nobiro Sagam ka. Kata obedo ni jogweng' maluorani kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem mage magweng' Masagam pod ni godo makokele aluorani to dongruok bro dhi nyime kaka owinjore. Wan gi mon kama becho mong'o ohala. To waonge chiro waseywak ni county. Wach county magoro wachni chiegni kodwa. Omanye kamoro kogernwa kata kamoro miloke. To ngera sanga nowacho na ngero moro rabuor ni corona. Ok waneno nyaka sani. Magi mwago e nduru odiochieng' gotieno. To wang'en Nyasaye bwoko nyaka laga wuon polo ni biro yawo yochieng' bono gere. Ka ginyalo develop mindine polytechnic mondo bed full polytechnic nyalo ting'o malo uchumi magweng' nikech most of the students bobiro kanyo mabodoro accommodation, jogweng' bobedo ka uso gigi kanyo mang'eny kanyo. And then gima kendo wakwayo maber, nitie pi mar Aono Sinaga Rabuor monego bedni igole from Sagam kodhi Sinaga Mwalo mondo konyo jomwalo, and then odonje e gwenge mang'eny. Sinaga police team mabor kodwa. Malo ka ni konyo post moro mar kata mana e camp moro matin. Nyalo miyo dongruok ma Sagam ka nyalo bedo malo moingo kaka sani nitiere, nikech kumo kuma tindo go nitiere mang'eny. Dukni kwalo ke loro dhodi mar ohala yudo kod odjake. Area wakai. Chon kabisa ni pidho niang'. Ne wan gi jagari yala, wan gi jagari Lwanda ka. To gigo nodhi botho. Ni pidho niang' badano nomuko niang' odok mane pidho dumago ganda. Kora kwanyodo kata kambi moro ka. Kata mar niang' no. Niang' timo maber ka. Sunflower timo maber ka. Koro ka jotendwa nyalo konyowa gi kendo kata factory achiel ariyo ka. Wanyalo duoko chien timbe mag njore maricho richo. Nyithindo nyalo yudo kibarua koro timbe maricho ginyalo weyo. Yore ing'eni kata kolos ndara to yore moko madonjo maiye gi pok olos gi maber. Koro wakwayo akwaya ni mago kinyalo med losonwa to wanyalo konyore. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Ikidhi mabor medikete mane wang' joyi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien bende duogo ni kod nondo mar gweng' machielo. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Oyo machielo nyakurom Gajwang' ne okabento Charles wacho ni entie kodwa e chenro moro ahinya ka e chenro ni gin Gemilo Lang mano Nyameri kaeto Brian Odhiambo mano Byron tie Kombewa. Waduogi mago mag tuke kidhi mabor. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
wadwa wuoye kit pith mar sunflower. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Omiyo Jumani adwa teri okenge te kaka ipidho sunflower. Kiseka itere kanyo okawo ndalo di mondo tuo. Mae mane biyo. To tokeni to koro en mimie jamni. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Bin pirumo ni kendo. Gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo atol namba mar 077 900 mondo idu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Matich matek manade ni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Wanambodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Jong'wech ma Kenya biro tiyo gi pe mantie pinje malibamba ka gimanyo thuolo mar dhi piem e tuke madongo kaluwore ni alap manyayo pok opuodhi ne tuke mag ng'wech tok kanotiek gundho mare. Kuonde ringo e pe manyayo gi Kasarani ok chopi rang'iny madwarore, kamano koro ne chuno jong'wech ma Kenya mondo mi otim ikruok e pinje malibamba. Alap manyayo kore ka ichano los kuonde ringo mong'ere kaka touch and tough. Hakoro jong'wech nyaka dhi many saa mowinjore terogi e World Championship mong'ere kaka qualifying time e pinje maoko. Kapo ni gitemore kata gitemore e alap manyayo gi Kasarani to kidek lornegi oko e piem mag World Championship. It means now the few who would have qualified will just be invited to come and compete for the trials, and now knocking out the majority of those athletes who could otherwise have qualified and made the team for the World Championship. So we are requesting the government again to fast track the laying of the new Dr. Ninyao National Stadium so that our athletes can have a chance to qualify locally here and also make the team for the World Championship. Gol achiel manyolo gi jatugo mar Vipers Alan Okello nyo konyo Uganda Cranes loyo Guinea gol achiel no ne tuke mag laro thuolo mar the World Cup. Uganda koro nie thuolo mar 4 e group G